siasa ndiko do subtende gi benentiere kar kae weche mag mibadhi gi ma kata kopogore kode nitie machielo madane mondo mi bende imulna kanyo ka eriwe kod mae nitie kaunti miluongo ni Homa Bay e listi moneno mathoth kaunti ma Homa Bay osubtende thoth e iye mos ma ok otudore gi moro amora gi apis mar governor ma Homa Bay Gladys Wanga to en mana penjo mabiro penjo kar kae ang'o ma depo ni notimore koso Homa Bay ma depo ni odonjo listi marach are chon osuptal maduong' kaka mano mar Matata no an ka kod report mare to kutendo kata gi SHA mare obedo ogole mane register nikech onge lesen mano malong'o to ma osuptal mosethiedho ji oyugis kuom thuolo malach ahinya ipen ang'o matimore kar ka en ng'okni moneno kuom ng'a to rem ni chopo kanade makwado e counties duto ma Nyanza Homa Bay oda lore osuptende mathoth ahinya bomaki gi buok moda ngeni idia e county ma Kisumu ya mi aparo erokamano ya Cleophas mokwongo gima dwani mondo ang'e ni SHA e okumba maduong' mogik Kenya ka man gi pesa choko mar pesa mang'eny moingo okumba duto te kati wach mana ni Jubilee kati wach mana ni mane kati wach mana ni mane to pare ni joma nigi okumba mamoko mok SHA ni dhi osiptal maber kendo wuok maonge wach moro kendo okumba mamoko gi onge kuo kendo ka kuo tin kabisa nikech ing'iyo gi matut kendo iyudo ka marwa mar sirikal ni emineno ka kuo ng'enye kendo kuo donje matut kabisa mokwongo adwani mondo respond e wach josiasa matemo wacho ni nitiere conflict of interest gichiwo evidence sani koro ji dhi ka police cho dwalo setero files gi ka DCI gibede ka gin gi wach wawe wach mar press conference saduto ka nitiere kama gineno ni dwale conflict tiende niya in mitiyo office to in ema in go siptal ka gineno kama dwale ni go siptande moro kata wadgi moro kata wuon gi moro kata ng'ama nade nitiere go siptal to yudo SHA e yo mamalo kata yo mokoluore to gitiere wachno ka police mar ariyo en ni ng'urgi no be ok rach nikech mano be mago toch e wang dwale gi ofise mondo ka dibed ni gin magi ywecho to gi ywecho maler gibende gi onge ng'ama biro bedo spared kata mana joma tiyo gi dwale kata joma tiyo office Ministry of Health be nyaka ng'i matut mondo ng'i ni to gin magi lawo jini be giler omiyo jogo be wa encourage gi en mana niya kik wawuoya ni wagaga mbaka ni en wach midiradira mar adek Cleophas an gi pacha aneno ni ng'ata moyude list ni ne nigi makosa mar kwalo onego gole chuth e wach mar SHA mondo obed funzo ne obed kaka puonj ne jo osiptal mamoko managers mag osiptende mamoko mondo kik kwal SHA mondo kik donje wach mar SHA kaduoge wach mar Homa Bay raise mokwongo gima dwani mondo ing'e ni Homa Bay in terms of registration Homa Bay County in terms of registration mar joma osedonje SHA en namba 11 e Kenya mangima nyiso ni thiedh gi SHA e Nyanza en namba 1 in terms of registration miyo kadibed ni nyalo bedo ni makosa nitie to makosa nyalo mana bedo nikech ji ng'eny compared to counties mamoko ok kwan mar ji en kwan mag osuptende makwalo jopiny nikech kae mantiere en kuo aching kapok abiro ero bila ema koni ni ha ikwelo nikech ji ng'eny no kwel nikech ji ng'eny lakini jomoro register ng'eny nyiso ni for example kani wacho kata ni dwa compare Homa Bay gi Wajir for instance tido ka jogi joma ose register gin ji 2,000 to koni ji 200,000 nyiso ni jo osiptende ma receive joma nigi SHA ng'eny maloyo osiptende ma receive joma nigi SHA e counties mamoko nyiso ni kama kosa nitie to makosa nyalo bedo mana kuma ji ng'enye koni maloyo kuma chielo ok ni awacho ni kuono en gima ber mar ariyo king'iyo ni en mana wach mar osiptende ma private osiptende ma private onego ng'i kabisa in fact an gi pacha onego wayo SHA ni wachak mondi gi osiptende ma public mag sirkal mondi ma waneni osiptende ma public gi oromo ma pesa ni oromo gi korka wachak wadhi osiptende ma ginene Hospital mar Achuonyo mane jatend piny Kenya oloso ka entiere Homa Bay. Macha mar ji giwegi koso macha mar sirkal. No, macha achiel kuom mang'eny. Mathoth mantiere. To bomi ibuok nikech hospital monego bed ni kendo rito jopiny mantiere alwora ma oyugis kirange yo makare. To gino ok chopo yo makare kata kaunti ma Homa Bay nikech kuo bilan mantiere to japiny tiere kata wacho ni
tuo matin in gi tuo mar sukari odhi opimi sukari gima tie kata ma direct mitimini nang'o admission tikia ni bedo admitted kinde marom nade e kindegi. Ya mana dier kendo wechego aparo ni Duale otimo maber kuom go toch kanyo kabisa kendo koro ji biro tang' ka idonjo e kuo to koro mano wachni ibiro mana ginene ibiro mana kendo jok manyocha timo kamano kata mana rachuonyo gin jok manyocha osegol moket kando ma koro kel joma nyien manyalo tiyo ka ok okwal. Erokamano.